Erokamano Clefast, mokwongo e wach wakili ama okil mosenindo Paul Gisheru aoro ote makende mar kwe kuom anyuola gosiepene kuom tho mosedonjo kendo molimo anyuolano, kendo wakwayo Nyasaye mondo oket chuny okil kuma kwe. To kwadok e goyo mbaka matin mwanyalo wacho, tho mar Paul Gisheru odonjo gi buok mang'eny, omako ji gi buok mang'eny. Omako ji gi buok mang'eny nikech king'iyo ama preliminary reports, ote machuok mosechopo oko, iwacho no tho mare ok ong'ere yo makare. Omiyo geno mokwongo mwadwaro waketo no officers wa ama polise ama jok ma in charge man timo investigations mondo wuogo tim investigations kagolo oko kendo yangnwa yanga yo mane okil Paul Gisheru othoe. Gimomiyo mano nyaka tim kendo nonro nyaka tim e yo kaka notho kod gima nyalo bedo ni nonege, mana kaka isewacho ni jowinjwa ni Paul Gisheru nodonjne doho mar ICC gi ketho mar buogo joneno mane dhi yalo e kes mar ker ma wan godo sani. Omiyo gimoro amora matimre ne ama matimre ma ketho ngimane kamano, jowinjowa ama ng'ata mobet oko kanyo ng'iyo gino gi chich moro. Omiyo sectors wa mag